Riwruok mochung' ne jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers obuogo ng'anyo chakre tarik 1 dwe manyien ka sirkal otamore ng'iyo weche mag thieth ma nengogi oyueyo mong'ere kaka Universal Health Coverage. Koloso kod jofwambo, jakom riwruogno Peterson Wachira okwedo sirkal wach mowacho ni gitamore ndiko jotijego e yo ma ongirore. For the past around 2 or 3 years, we as the health workers have been on the streets. We have been demonstrating, we have been on strike regarding the issue of job security for the universal health coverage staff as well as global health staff. And by extension, we have been demonstrating against casualization of labor in the health sector. Kendo wakwayo jod bura ni pesa mane giketo ne UHC nyaka giketi e pes madhi e counties miluongo ni equitable share mag jo counties. Ka ok en kamano to wan wadhi chako nyanyo juma manyien, kendo wabro ng'anyo to ok wabi ng'anyo kumoro amora, wabro dhi e od bura mar Kenya kanye mobro bage mng'anyo. Budget magiketo mar UHC workers mondo bed budget ma sustainable moloyo keto gima itiyo mana higa achiel kende to bang'e kanyo kendo bro betie ywarok.